gino dhiye mos, otim thorough consultation, otim tudruok malach kapok oketo lwete gine, nikech sign gima dwa dictate wach Nyasaye. Sami kedo gi chach, ikedo gi Nyasaye, ok ikede gi dhano. Koro wach ni gi dho jowete wago onyalo kelo ne piny achiedh nadi, kendo nyalo kelo ne piny wedeya. Gik moko mikala kala oyaye kagi nwano chien kako kelo ne piny wedeya. Ok wagomb ni piny chako dok wedeya. But church pod niga big role maduong' mar play e Kenya ka. Kata mana sani kilanda barika to ayano kaka town ne chalo gi chapni mag politics. Church mabiro come out mondo otoliza piny. Koro church to rais onego ng'e kae na maber kapok oketo lwete wachno. Kamano jaduong'. Ng'eni gini bende mulo jopiny, kendo jopiny bende joka gintiere gi duondgi mopogore opogore. En ni kanisa pok oyango ne jopiny gigo ma seche moko omenda michoke kanisa timo makare. Kichinyo ka jopiny moko wacho ni bishop en kodwa